Ngojong machiegni dakika skadario tok sang'wen abiro bedo kaka ote magi hekin thuolo manuo. Kata kamano, nene oseloso kako nene hinya kaluwore koda chal mago mag dongruok e gwenge magwa mago mag Nyanza. Akendi korka ino lale hinene yo machal nade moko kuom paro ma bende John Nene nosomo. To bende wang'eni wuod devolution nene ng'a mano gai marwa makoro nonindo mano migosi Raila Amolo Odinga. Higini 13 bang' devolution kata mana kapod wadhi nyime gi sirikande mag gwenge. Dongruok ineno nade gwenge magwa makalu. Piny luo de dongruok e wach devolution pod en below average. En below average ne two things. Number 1 en jotelo mwasebet kwa yiero. Ok wayier ga jotelo madhi konyo wada. Iwacho no wago ur 6 piece. Kiyiero governor nikech igo nero kamano no konyo piny. Aidhi yier assembly chama chiel MCS Piradek oversight work kanya. Nkechi pinywa kanyo be nyocha wan gi chama makose yierie to ko wachne left en left makipenj gumo migo left. So ibo yudo kan tie assembly kata sani weche mibadhi manie counties gi. Onge ng'ama chung penj nikech number 1 oseparo ni ko penjo kano yud certificate next election. Koro wanyayo ginene. Mar ariyo en gima osiepna ni owacho na kirango ODM sani ano kaja ODM but seche moko od niek mama ni kachwer tiya uthigo I host nyithinde mondo koth kik gogi gikaw thuolo gi lug. Chwer ma odno en chakrok mar ngima manyien. Wadwa chako ngima manyien e yor siasa ma piny luo. Ma dhano ok yier ne chama. Dhano yiero nikech tich modhi timo. Nyocha joluo gadhigo kura nikech jakom dwa president. To condition mokwongo ne ni tero jakom gi joge. So pich Raila kende ne mi ji wuok go kura. Namba 2 ne en weche ma jotelo wacho ni wadhi timo. Wadhi yiero wang'ni ma jakom onge. Nitie jomoko bidhi go kura nikech onge ma jakom e ballot. Mar 2 jotelo mano yier last election and especially our Nyanza leaders okoseti maber ahinya. To nyocha ok giti ka ging'eyo ni kochopo sa yiero to gidhi liere kod jakom. Ne wachako gi jakom kia wadhi konyo jakom man wang'ni onge. Wang'ni chung kendi ba kidwa liero tikaw jaodi kata ebi lieri. To ka onge gimitimo. Nyanza yiero mwadhi e wang'ni there's also an opportunity ma japiny. Wan chama wa iluongo ni MDG. Nochako 2016. Kane wachako chama no wachni wandhogo joluo wapingo jakom. To kisomo historia ma Kenya ng'ama nokelo demokrasia ma multiparty en jakom gini. Kikwano chamas ma jakom obetie from 92 nyaka nyoro Nyasaye okawe. Jakom ne promote multiparty democracy mondo ji chamo bed mang'eny ji owach pachgi to ane pod wariwre at the end. Nikata wani MDG kano chopo sa yiero to wacho ni coach president omi jakom. So yiero mwadhi sani en wadwa ni chama obi mang'eny. Bro konyowa jotelo moko manyocha koso telo nikech seche moko kong'e ng'ati chama. Koro chama mi ng'at marach tiwe ng'ama ber nikech Makoti wacho ni yiero mar higa mar 2027 nyalo bedo gi pogruok. Maduong' dhi bedo maduong' kabisa. Nikech sani go matimre ODM wafwenyo kara ji nyocha kohero ODM. Ji nyocha ohero mana Raila. Koro chal ot ma ng'ato kawo gire manokete ng'ato kawo kom ago ng'ato ji ok wach achiel. But mano to ken guma important. Guma important maduong' en wan kako ganda luo. Jatelo ne wacho ni wan gi jowa e sirkal. Iparo ndalo mane ojode ne en assistant minister. Ni wacho ni nokonyo ji kabisa ba indiko jondhiwa dala ka dala ne nitie police. Issue ok en bete sirkal. Issue en sirkal mwabete no wayude ang'o. Maki neno sirikal manywanda onge gima oganda makaluo oseyudo e sirikal broad based. Oripo apenjre sani